Mago e weche ma wathoro winjo. Nyalo bedo ni jip mijiwo godo joma mine gi gitiyo kode e yo ma ok ni kare. Ah, erokamano. Achiel anyalo wacho ni mondo jiw joma mine en nikech kaka gisewacho nitiere gik mang'eny ma mine okale kata ma pod gikale sani. Kata chuo kata kaka giwacho ni joma mine gi joma chuo dhi romo. Pod nitiere gap ma mon kata nyiri sani pok oromo gi chuo. Mano nyaka wakwong wabede achiel. Kasto mar ariyo, mondo ng'ato odhi ofis en gine ma en decision mar ng'ato. Mondo ng'ato behave kaka behave e ofis no kata otim gima otimo e ofis no en decision mar ng'ato. Kaka ng'ato rach opogore gi kaka ng'ato ber. Mondo ng'ato obed lawyer kaso oduok ng'ato marach en nikech mano kite. To kwang'iyo kata e gwengewa sani wan gi governor Her Excellency Gladys Wanga. Oketo Homa Bay kuma onge ng'ama nong'eyo ni Homa Bay nyalo bede. Kata kwang'iyo governors mopogore opogore kata principals mopogore opogore ma mago mon kata mine kata nyiri manopuonji. Gidhi maber to nitiere be moko manopuonji to odhi okawo tekono ochako tiyogo marach. Koro an awacho ni mondo nyathi ma nyako puonji kata mondo miyo ochop e kiwango maduong' ma entie no kaso ochak checho, mano en tabia mar ng'ato. Ma ok onego ji te okawe alafu ochak riwo kode nyiri ni nyiri timo magi magi ma. To an awuoyo e raticho mar yawuoyi gi nyiri nikech afwenyo ni mondo nyiri obed kuma gintiere no kata sani ka un e studio kae kata e ofis kata e school nitiere principal. Principal nyalo bedo head teacher, a male teacher to deputy ne bedo female. Matiende ni pile nyaka girom, pile nyaka giwuo. Mine ok nyal bedo jotelo kendgi. Gibo bedo mine, gibo bedo gin nyithi ng'ato, gin mond ng'ato. Koro mondo gini odhi mbele nyaka ji te riwre. To mondo iwach ni ng'ato kite rach kata ng'ato obedo gachaya, mano an apa ni en kit ng'ato. Nikech nitiere be joma mine manodhi maber ma dhi konyo jogwengegi, dhi konyo nyithindegi. To nitiere be moko ma mana kaka iwacho ni ja PhD onyisi ni nitiere oven kacha cha inyalo tedo. Mano be en mana decision mar ng'ato kaluwore gi kite kaka en. Mary, ang'e ni in bende pod iluwo twak. Onego bed ni joma mine e kinde ma koro ijiwo joma mine, riwruoge mopogore opogore nyaka sani jiwo joma